E weche mag siasa kawuono en ogaye mar DCP Rigathi Gachagua kawuono timo limbe mare kar chung' od bura ma Emurua Dikirr, kaunti ma Narok kotene kod josiasa kotene kod josiasa mamoko mag duond bura mar DCP. Motelo, Gachagua oketo maua e liend jaod bura machon ma Emurua Dikirr mosenindo Yohana Ng'eno kendo twak kod min mare. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino miyowa ler mar limbe Gachagua e gwengego. Machiegni Chris, po ni winjowa inyalo mana miyowa maling'ling' kata matut kotenore koda limbe mar ogaye mar DCP Rigathi Gachagua kawuono e gwenge mag Narok. Erokamano Simfros, mana ka iselero ogai mar duond bura mar DCP Rigathi Gachagua kawuono nie kaunti ma Narok to moloyo e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr kama ochakoe limbe mare mar uso agenda mar duond bura mar DCP. Gachagua ochopo Emurua Dikirr e gwenge mag Mogondo kar saa 5 gi dakika 30 okinyi ma kawuono kama ne ochopo e dala jaod bura machon kata e dala gi jaod bura machon ma Emurua Dikirr mosenindo Johana Ng'eno kama ne odhi e liel mar Johana Ng'eno kendo keto maua kaachiel kod romo kod min-gi e gwenge ma kamago. Bang' kane oseketo maua e liend mosenindo Johana Ng'eno, ne otimo twak kod anyuola mar Johana Ng'eno koting'o nyaka min jaod bura machon Johana Ng'eno, kama wageno ni bang' ka osetieko twak kodgi, obiro dhi bago romo mopogore opogore mag siasa e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr e kaunti ma Narok. Limbe mar Rigathi Gachagua biro bang' kane ogoyo sime kata ne oywayo tol ne min Johana Ng'eno kama ne okwaye ni ogombo mondo ochop mar chwalo ote mare mar kuyo kaluwore kod tho mar Johana Ng'eno kendo twak kodgi ote mane orwak kod min Johana Ng'eno. Bang'e kane osechiwo ote ma kamae, ne nitiere weche moko kata ywaruok e weche mag siasa ka josiasa motenore kod jatend piny William Ruto ne wacho ni ok gibi yie mondo ochop e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr. Kata kamano ne oramo ni nyaka ochop e Emurua Dikirr ka owacho ni en kod ratiro kaka ja Kenya moro amora mar dhi timo limbe e gwenge moro amora e pacho kae kendo uso agenda magi. Mane omiyo odiochieng' manyoro ne ondiko barua ne ogai mar obila Douglas Kanja ka okwayo Douglas Kanja mondo osingne arita kaachiel kod jotelo mag duond bura mag DCP ma gibiro timogo limbe odiochieng' ma kawuono. Ma waneno seche mane ochopo e gwenge mag Mogondo e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr ne otene kod jagoro mar DCP Senator John Methu, jaod bura ma Embakasi West Mark Mwenje kaachiel kod jaod bura manyien mar kar ochung' od bura ma Ol Kalou Douglas Ngodho. Mago ne gichopogo e gwenge mag Mogondo e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr. E kar chung' od bura ma Emurua Dikirr, Gachagua osebedo ka neno kaka en thuolo monego bed ni okawo kaluwore kod siasa matin mane onenore e kinde yiero madundo ma ochung' od bura ma Emurua Dikirr kama jalar kom ma kamano kod otiko mar duond bura mar UDA David Keter ne oloyo yiero madundo ma kamano mane obag tarik 15 dwe mar 5 higani. Kata kamano ne oloyo kod ombo, ne oyombo kom ma kamano bang' yudo ombulu 18,000. Ne olowe kod jalar kom ma kamano kod otiko mar DCP Vincent Rotich mane oyudo ombulu 10,000. Mae ne omiyo Gachagua kod kweth mare mijing'o ni ka jachung' mar DCP nyalo yudo ombulu 10,000 e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr ma en achiel kuom gwenge ma duond bura mar UDA kod jatend piny William Ruto nitie kod mbi ma thoth mar siasa ne omiyogi mijing'o ni mae seche moko nyalo miyogi giyud kura mathoth e yiero maduong' mabiro. Ma bende Gachagua bende okawo ywaruok manie kind oganda jo Kipsigis kod oganda mag jo Nandi e weche mag siasa ka koro oneno ni ma en thuolo maber mar mondo olomb oganda mag jo Kipsigis ma ogo tach e kar chung' od bura ma Emurua Dikirr motelo ne yiero maduong' mabiro. Koro mae bende biro bang' ka Gachagua otieko chenro mage mar timo twak kod josiasa mawuok Masawa ka owacho ni osetiekore kod Masawa, sani koro odwa timo limbe e Kenya e gwenge duto mopogore ma pacho kae, gwenge mopogore kod Masawa e uso duond bura mar DCP. Koro waketo wang'wa mar neno ni to e kinde modhi chako twak kod jopiny e romo mag siasa odhiambo ma kawuono, odhi wacho ang'o ne oganda jo Kipsigis kaachiel kod oganda modak e hoho mar Okak kama duond bura mar UDA nie kod mbi maduong' mar siasa. Simfros. Erokamano ahinya Chris kuom ketowa e ler kotenore koda siasa ma bende dhiyo nyime e pacho.